Nairobi. Kowuok e od bura wang'e motenda gi weche mag arita kwe kamoero ni jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki olero kenge ma migao mare osegoyo e thuolo mar ndalo 100 mokalo. Kindiki wacho ni arita osejiwore kendo kweth njore osekedgo masani nitiere resruok. Okoni e thuolo ma osebedo e apisi kaka jatend migao jokuoge mag jamni osekedogo kendo atamalo 60 mag jamni mane okwal oseduok ne wegi. Ndalo 100 nyaka ne jatend migao mar arita kwe kod telo mamalo Kithure Kindiki donje apis. Owacho ni lokruok oseneno. Kindiki wacho ni osewuothe gwenge mathoth mapacho kae kendo timo lalruok gi jopiny kanyakla kod joket arita. Maeno kang' ma opuoyo. I have seen a country in need of service. I have heard from citizens thirsting for the liberty to hustle for their families free from the fear of criminals. I have held consultative meetings with citizens, leaders, and assorted stakeholders from different parts of the country to discuss the security challenges facing our homeland. Ewi gige lweny manie lwet jo maundu, Kindiki wacho ni gisethiro chenro mag maundu kendo gige lweny bende imedo ndhi. Gikone maundu osedok piny gi atamalo 13.5 karanyisi en kaunti ma Nairobi. We have stepped up the fight against the threat of terror. We have disrupted many terror plots at source, neutralized and or arrested dozens of suspected terrorists, and destroyed a huge cache of weapons and explosives that could have badly harmed our people if these criminals were not intercepted. Crime in the country has decreased by 13.5% from 8,297 reported incidents to 7,179 incidents. Urban crime, especially the Nairobi muggings that had threatened to disrupt our way of life and businesses in our capital city in the September-October season, has now been contained. Ndalo 100 Kindiki lero ni gisetemo kedo kod kuo mar jamni mabendo osebedo ka kelo midhiero mang'eny e ngima oganda mapacho kae. Kata kamano gitemo duoko geno mar jopiny kuom piny owacho mapacho kae. Olero ni nyaka sani oseyudo atamalo 60 mar jamni mane okwal kendo gitemo yudo atamalo 40 modong'. We are now slowly building and rebuilding public trust in the government and the security agencies who continue to keep crucial public spaces safe and secure from bandits, livestock rustlers, and hordes of other degenerates. In the past 3 months, 60% of all livestock stolen across the 10 most affected counties, namely West Pokot, Laikipia, Meru, Turkana, Garissa, Samburu, Marsabit, Kitui, Elgeyo Marakwet, and Tana River have been recovered. Mopogore kod yudo atamalo 60 mar jamni mane okwal, bende osechuga put mabiro konyo e kedo kod kuo mar jamni e pacho kae kendo neno ni otieke chuth. To ensure success of this national endeavor, I have established a high-level counter-banditry land and air team, LAT, complete with a situation room at the ministry headquarters to oversight daily progress in this war. Kindiki wacho ni en kod geno ni migao mare biro medo tiyo matek mar neno ni jo Kenya obedo kod arita makare kachiel kod mwandu maggi. Okwayo jo Kenya mondo sir migao no mar medo jiwarita e pacho kae mangima. Roda Udhiambo, Ramogi TV.